Agoyo erokamano ne Nyasaye Maratego motimo ng'wono kendo nyadichiel mondo wachak warom chieng' tich abich ma kawuono gokinyi mondo wawinjre kendo wapuonjre kendo wayudi weche malong'o ma Jehova okelo e chokruok mare mar okinyi masani. An ma Nyasaye omiya thuolo mondo anywang' kaka wuoyo kodi ni, nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso ma Jakochia ma Kamenya e sikul Nyaliang'a Primary. Nyasaye mayalo wachne ni notimona ng'wono mar warruok. Kendo kawuono anyalo chung' e nyim piny ka polo bedo joneno kapuonjo weche moko makelo konyruok ne oganda moyie. Chunya nyisa ni in bende in achiel kuom oganda kendo nyithi Nyasaye moyie kod injili mar warruok miyalo. Emomiyo ikawo thuoloni sani gokinyi mondo iwinj wach machal kod ma. Mano emomiyo amor ka thuolo ma kama oyudore. Atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church ma Dandora ka. Kendo kanyo Nyasaye omiya thuolo mondo abede gi jowadwa ma wanyalo godo wachni. Akwayi kendo chunya bende nyisa ni in be inyalo bedo kata achiel kuomwa mwatiyogo tijni. Mano emomiyo akawo thuolo mondo arwaki e kanisawa ka wan Dandora mondo ibi wabed kanyakla ka joka ng'ato mondo wane teko Nyasaye. Mano emomiyo aketo namba na kanyo mondo kinwang'o thuolo, in thuolo mondo igo mondo wach moro amora manitie wawuoye kanyakla kendo walamie Nyasaye. Bende ago erokamano ne jo Lolwe TV kamoting'o Sam Ochola ma jatelo kod Nico Kelo kod owetena duto te gi nyiminena matiyo ka. Nyasaye mondo ogwedhgi ka gitiyo tich maler nikech giloko gini mondo obed girwa, en marwa, en mar joluo. Nyasaye ber, otimonwa ng'uono mondo wapuonjre kendo waradi. Omiyo agoni erokamano in mikawo thuoloni. Bende ago erokamano ne oganda mamoko ma be osechung' koda nyaka nachak wachni, koro higni dhi mang'eny kachung' kaka janeno kendo achung' kaka japuonjo kendo kaka jayalo mar wach maber mar warruok. Ago erokamano malach ne famili mara mosechung' koda e wachni kamoting'o jaoda Mary Atieno kod nyithindwa. Ago erokamano ne mamana Eunice Matunga ma Sori Center Kadongo. Mama erokamano ahinya. Ago erokamano ne jaduong' ma jayalo James Eliakim mar Roho Kwe Madhare. Bende ago erokamano ne jaote Philip Anei mar Israel Church of Africa ka entiere Suba. Ago erokamano ne japuonj Yusuf Odimbo mar Starlight Academy kuom chung' koda e injili machal kod ma. Bende ago erokamano ne Mrs. Obonyo ma a Oyugis, maluonge ga pile ni min Oyugis, mama na erokamano ahinya. Ago erokamano ne mama Mary Abwao ma Papolengo Alego Komenya. Bende ago erokamano ne nyamera Lilian Mokriek ma a piny Amerika nikech Nyasaye otimo ng'uono mondo waradi kanyakla. Adwaro ago erokamano ne jayalo Dan Owade gi jaode ma nyar Imbo gi nyathigi miluongo ni Kevin ka seme kobudho e dho nam. Kama entiere no, Nyasaye ne otime ng'uono maduong' kendo nomiyowa thuolo ma watimo crusade maduong' ma waneno e teko mang'ongo kaka Nyasaye konyo nyithinde. Nyasaye mondo ogwedhi owadwa Dan Owade. Bende adwa ni mondo ago erokamano malach nowadwa Michael Otieno Masiaga mar Rehema OVC kuom tich matek mosetiyo ne nyithindo kod ne piny ngima. Bende chunya mor kode, alamo ne odwa dhi e level machielo kendo dwaro MCA. En bende alamo ne ka Nyasaye nochano ni nonwang' gima dwa timie em nago erokamano Nyasaye kotimone. Bende ka ok oyudo to winji next time nitie Nyasaye maratego notimni ng'uono. Iwinjo chunya mor kodi ahinya. Thuolo ni mikawono nyisa ni bolori. Omiyo akwayi ni mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye kendo hori ahoya. Wach ni horuok ne e timruok ne nono eka iyud gik malong'o e nyim Nyasaye. Go chongi mondo walam. Wuonwa kendo Nyasachwa, Osana maratego, tinendeni e okinyi agoyo ni erokamano. Amiyo nyingi duong' Jehova. Ating'o nyingi malo. A Nyasaye manyalo duto kuom duto, nyingi mondo opaki. Loch kod nyalo en mari mosiko. Isetimo gik madongo. Gima chami timo onge. Oganda mathoth nowuoyo kuomi ka gipako kuom gik madongo ma gitimo. Jonabi ne timo neno madongo ka gineno gik malong'o mitimo. Jodolo kod ji duto te misetimonegi osepaki. Wan bende wan joneno tinende gokinyi kuom gik malong'o maduogo chuny misetimonwa kendo timo ne jomamoko bende. Omiyo wan kod mor malach Nyasaye ka wanie nyimi. Kata jasigu temo kodagi ni gik moko ok timre kare, wuonwa nyaka kar chakruok onge odiochieng' kata achiel moseloyi. Isechung' e wi loyo, yaye Nyasaye. Obedo tuoche matek morido ngima ni ok nyalre. Jehova ito kiwuoyo to tuoye maringo to a to nyingi dong' kipako. Kata obedo thagruok kod chandruok gi wach matek mochung' machalo got, isegolo kanyo yaye Nyasaye modong' kanyo kochalo pap. Mano miyo luongo nyingi kan kod chir Nyasaye. Onge wich kuot kata achiel ma waseyudo, be onge mano wayudi nikech ne walami. Ok wanwang' wich kuot nikech wadendi, bende onge wich kuot ma wanaromogo nikech wageni, bende onge wich kuot ma wanayudi nikech waheri kendo watiyoni kendo watimo neno e nyingi. Yaye Nyasaye, chung' kodwa e weche duto mago mwapenjo timnwa, kiparo nyaka mon liete gi nyithindi kiye, nyithindi mochando weche te Jehova ito kirie badi to ginirom godo gik malong'o, we girom godo sani mondo nyingi opaki. Ok achuno tasayo dwachi otimre mana kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Ang'eyo ni kama intiere in gi thuolo nikech isebolori mar yie ni mano en adiera mondo iwache ni amin mondo Nyasaye otimni gik madongo. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Isaya 9 matindo 1 kod 2. Ndiko lero kama: To ndalo biro ma piny ma yande neno chandruok nobedo gi mor. Chon Nyasaye nomiyo piny Zebulun gi piny Naftali obedo pinje michayo, to e ndalo mabiro nomi pinjego duong', tiende Galili, piny ogendini man yo podho chieng' mar aora Jordan, e yo madhi nam Mediterania. Ji mawuotho e mudho none ler maduong'. Adier, ler norieny kuom jogo modak e piny motimo mudho mandiwa. 3, Yaye Nyasaye, inimi oganda Israel nya, kendo inimi gimed bedo mamor. Ginibed mamor e nyimi kaka ji mor e ndalo keyo, kendo mana kaka ji mor ka pogo gik moyaki. Adwa som kamachielo mwadhi lamogo Nyasaye e kitabu mar Joel 2 matindo 10 wacho kama: Piny yiengni e nyimgi, to polo bende tetni. Wang' chieng' gi dwe oimore, sulwe bende ok rieny. Ruoth Nyasaye ruto e nyim ogandane mar lwenyno. Joge mag lweny moluore ng'eny kendo rateke. Ndalo Ruoth Nyasaye lich manade! Ere ng'ama nyalo siro chieng' onogo? Apako nying Nyasaye gokinyi kendo agoyo ne Jehova erokamano. Chunya mor kod gik madongo ma Nyasaye timo. Aseneno kaka osegolo ji ka onge geno manyo gidong' go. Nyasaye oseloko wach matek ma ng'ato osebet godo kata sani mobedo gima yom. Kendo kata gope misemako mang'eny kaka inyalo chulo osetamore. Kendo jogowi biro ka bandhi, gikawo gigeni kendo gidhigo. Dhogi omoko kaka ichaki, onge ni kaka itim, onge. To aseneno gik madongo ma Jehova osetimo. Mano emomiyo asomo kama ondiki e kitabu mar Isaya. Kendo wach madwa wuoye sani en Ruoth oseloko wachno mobedo maber. Ang'eyo ni kadho e wach moro matek. Kendo Isaya wacho ni ogendini ma yande wuotho e mudho kendo ne gineno masirini matek ka weche matek olworogi kaka gichaki bende onge. Iwinjo samoro in achiel kuom oganda Nyasaye moseneno matek ka koro jochiende maricho ruto e nyimi ka gikayo lakgi matek ka onge gima long'o migeno yudo. To Isaya biro kod wach malong'o makelo ngima. Owacho ni to ndalo biro ma pinje ma yande neno matek biro neno mayom. Ok ang'eyo wach miseneno godo matek. Bende ok ang'eyo pek mosechung'ie nyimi. Kendo kata ka in ka, to ndiko lerona ni chandruok nyalo yaloni maber moloyo kata wach mawuok e dhoga. Kendo kata kapok oler wach moro malong'o, to thagruok manie nyimino nyalo wuoyo kodi, kendo nyalo koni kata kiwacho ni Nyasaye no nyalo, to an thagruok to pod an mana tie, ok anyal sudo. Omiyo wachni nyalo miyo pi wang'i chwer kata ok ogoyi. Ng'at mang'ongo nyalo ywak koneno gik madongo kendo maricho matimore ne. Osetemo gi yore mathoth mondo one gik mabeyo to pok onenore ne. Kendo iwinjo samoro en kod mwandu mang'eny, osetiyo godo te koparo ni mano nyalo miyo ber yudre. Kata kamano berno pok oyudore. Owadwa gokinyi masani kama intie iwinjo nyamera mano emomiyo injili mar Nyasaye mar warruok iyalo iyale ne oganda modong' kar kendgi ma samoro gik moko mabecho to en go to osetamore timore kaka oparo iwinjo gino ok timre nikech in kod teko kendo gino ok bi nyalore nikech in kod pesa mathoth ok bi nyalore nikech isomo maber bende gino ok nonyalre nikech jodalau ni kod uma ok bi nyalore nikech idak e ot maduong' to gino biro nyalore e nying Yesu ratego kawuono gokinyi machungo sani Yesu ni kod teko en ema en kod nyalo en ema loch ni e lwete gima tame onge kata achiel Isaya wacho ni pinje ma yande neno masira pinje ma yande onge gima ber manitie pinje ma yande odong' ka chalo ngoro pinje ma yande otuo ma onge gimigene kawuono Isaya wacho ni ojaneno ni jal manyalo loko wachno mabed kare ok en ajuoga ok en jarieko moro ok en dhano moro tiluonge ni Nyasaye manyalo gik moko duto mano omiyo kawuono ka wan ka takelo Yesu ratego Hosana mawacho niya gima tame onge onyalo loko gima tek mosetamoreno bed ji osewuoye ka giwacho ni onge ok nyalre mano dhano ema owuoyo to sama Jehova owuoyo to gik malong'o ema ineno kata obed dala ma nyodong' chien ma nyokunyie weche moko modhi futo malach piny obed gi gimomoko matek manyotem ywak kod oganda mamoko gi riekni mathoth manyotamore we awachi ni ka jachir Yesu mwayalo wachne pok wachno otamo Nyasaye mwaluongo nyinge pok wachno otamo obed gi misemanyo misegombo to osetamore kawuono nying Yesu ni kod teko kawuono nying Yesu ni kod loch mano ka wan ka to wan kod chir mar luongo nyinge. Ndiko lerona kamoro ni chieng' onogo piny tek, dala ma Jeriko inga omuk olosore kendo ochiel matek ma onge ng'ama donjo to onge ng'ama wuok. Ineno samoro wecheni ochiel matek jasigu ochielo obed yo mar somo ochiel ma ok inyal dalau ka ma dhi klas kata boro onge en gima nochiel ka jasigu oramo chutho ni ok nyalre to winji kawuono Yesu ratego oseloko wachno nowuoyo kod Joshua kokone niya luora luora go tung' luora luora go tung' sama ne gitimo mano ka Jehova nowuoyo ang' ohinga oruombore lela Kawuono wakelo Yesu manyalo loko wach matek mabed mayom. Jehova no to pod ngima. Aluore naneno ka an bende otimona e dalawa. Ok adwa timo neno mar ng'ato. We anyisi mana mara. Naneno e lela ka Yesu chung' koda, ka piny osejwang'a, ka dong' kar kenda, ka ok anyal gimoro, ka piny kendo jodalawa kod owetena wacho weche moko tek machwero pi wang' nomiyo aywak ni Jehova manyalo gik moko duto kawuono ok achung'ie lela to an janeno joma nonena joma ong'eya wacho ni ai ai Nyasaye to kare ber manade Hosana to winjo pako kendo winjo lamo Hosana jatim gik madongo kendo biro gwedho gik ma onge to biro betie adwa nuoni gima janabi Joel wacho e 11 Ruoth Nyasaye ruto e nyim ogandane mar lwenyno. Joge mag lweny moluore moluore ng'eny kendo rateke. Ndalo Ruoth Jehova lich manade. Iwinjo kawuono wakelo Yesu biro ruto. e wach mineno matekno. Isaya to wacho niya, ndalo biro ma dala kod miere ma yande neno matek kawuono Jehova oseloko wachno mobedo mayom. Gima tek noloki mondo obed mayom. To gichalre kod wach ma janabi Joel bende wacho. Owacho niya, Jehova Nyasaye ruto e nyim ogandane mag lweny. Kawuono wadwa oro, adwa oro oganda mag lweny mag Jehova mondo oruti e wach matek manie dalani kanyo no. Isegik e kiwango miwacho niya, kata koro ideri ia e pinyni nikech gima ber, gima long'o midwa yudo e pinyni onge, chenro magi te osekethore. Kama ne iparo ni konyruok dwa wuoki osetamore. Iwinjo, Jehova dwa ruto, obed tuo, Jehova dwa rute, obed wach matek mosemoko ma ok osenyalore. Jehova dwa rute sani. Obiro timo gik madongo. Gima biro tame kawuono onge. Jehova ni kod teko. En ema en kod loch. Nyalo kod teko en mare. Gima tame timo onge. Kawuono anyalo kwari ka happy ber nikech adwa ni ibed jachir mondo iwach niya akawo thuolona ka gini ikawo kod yie to inyalo ting'o badi michungi e lela miwache ni an bende akawo gigena ma jasigu nosemaya. Ok ang'eyo giri ma jasigu osekawo, ok ang'eyo gima osemayi kaka nichano ma jasigu osedagi bende ok ang'eyo. Tiwinjo wach achiel ema ang'eyo ni ka Jehova oruto to wachno yudore. Nyamera ka wach ni kod chir, wach ni kaw giri, onge gimiweyo ne jachien kawuono, ok wanawene kata wach mana ang'o, kata otim mana gima nade. Kawuono kawo chir mondo iwach niya, akawo gigena te kendo adhi godo. Kik iketh gimoro kata achiel ni paro noserumo kendo paro nosekethore. Pok okethore nikech Jehova ni kod teko to en kod nyalo, gima tame onge. Iwinjo kijana, iwinjo nyathi kich, awuoyo kodi chi liel kama idong'ie kendi no kiparo ni onge ichano plan kata sani mar wuok mar dok iwacho ni kama koro igikie igik kama tek mok nyalre in ema otekni Jehova moyalo wachneno gino ok tekne odwa ruto obiro ruto obed kata ich momoko matek manyaka sani gini dhi apar pok ine nyathi kod wang'i awacho karamo chutho Yesu mwayalo wachne en ema ogwedho mine obiro gwedhi sani obed gi manade mosetami kawuono Yesu ratego osana ni kod duoko obiro chiwo sani awacho ni karamo gima tamo Nyasachwa ni pok oyudi bende onge bende ok noyudi. Ok ang'eyo wach mikale, ing'eyo wachno kendi. Kendo sama wuoyoni to aneno ka ji goyo simbe, gitimo neno madongo ma Jehova osetimo ka giwinjo weche malong'o mowuok e nyim Jehova. Kawuono in bende in achiel kuomgi. Gima Nyasaye dwa timoni dwa miyo ji te dwa makore kama ka dhogi omoko nikech ne giseng'ado keti oko ka giwacho ni ok nyalre. Kawuono anda wacho biro nyalore. Onge gima tek manotam Jehova. Nyasachwa ni kod teko, Nyasaye ni kod nyalo. Ma sa miwache niya, kata ka tek manade, inyalo goyo chongi piny milam Jehova, miwach Nyasaye kigwedho miere molewo, abe dalawa mondo igwedhi. Inyalo kono Jehova kiparo oganda ma ok nyal, abe an achiel kuomgi. Jehova an bende nyalna. Ma sa michung'ie kiwacho ni kata okwamo machal nade to abiro mako dalano, abiro mako sombano, abiro mako school fees, abiro mako gimoro amora manyosekethore, anating' kata tek. Kawuono akelo Yesu mawacho niya, miere mayando lewo, nyithindo mayande ok nyal, miere mayande ok nyal gimoro, kawuono Yesu rembe manochwere bau pod ngima, pod otimo, pod ogwedho, pod onyalo, oting'o malo, gima tame onge, obiro timo ni sani. Adwaro apenji kama intie, wach ma wacho ni ineno nade? Be ineno konyalo? Be ineno kotimo? Ere migawo mimake? Wach ni awacho ni karamo chutho Jehova pok nokwedo wi ng'ato ang'ata mobiro ire kod adiera ka ni kod yie obiro timo ni sani, obiro timo ni sani. En emokelo dwoko kata nyoche in e kiwango ma Isaya wacho kani, yani in e piny mar ongoro nineno masira pinje mag Naftali kod Zebulun noneno matek. Kata kamano Jehova wacho niya, obiro loko wachno mabed mayom. Nikech ang'o? Nyithinde, jolwenje, ogandane roteke obiro oro e wach matekno, obiro oro malaikni maroteke ma jorito, ma jochang, jochiende maricho manyoruto mokwongo. Jehova kawuono golo kata oruto mana gi wach manade, ka bil osiptal osebedo malo kaka chulore otamore, iwinjo obiro changi mokwongo e yor hono, bilno biro yudore kata obedo wach manyoso bedo matek ma ji ong'ado kede ni ok nyalre. E nying Yesu ratego, osana matimo duto kuom duto, aluoro nying Yesu no eto koruto e lela to gik malong'o timore, biro timore sani. Mindi bed gi Yesu, mindi bed kod yie, mindi kaw osana obed jawar mar dhood chunyi sani. Gima tame kawuono onge. Iwinjo mama na awuoyo kodi ka chunya lit kaneno gima jachien timo ne oganda. Kawuono awuoyo kodi nyathiwa, aseneno gik maricho ma jasigu timo. Awuoyo kuom jaduong' kibiro e dalani godhiambo, dala dhieri kaka ichaki. Nikech ang'o? Ikia gima notimore mamiyo dala chalo kod mano. Kawuono Yesu wa pod ngima. Kawuono Hosana pod timo. Kawuono jawar pod gwedho. Kawuono jawar pod timo gik madongo. Oiko dwoko e wach matekno. Gima tame onge. Mamana marino ok nyal bedo matek maloyo mar Ana manyonyiere ka nyieke wachone nokwongo nyuomi e dala ka to bedo nade an manyabiro chien an gi nyithindo manyalo oro ito mari ere kinyuolie mari bende mondo or wachno ne miyo Ana bedo gi chuny lit kata ji nie nyasi to onge kod mor. Samoro in bende sebedo hali machal kod mano, to mano emomiyo awacho niya, kata hali msekale otuo otuo ma gima iyudi onge. Pi wang'i chwer pile mar lit kaka kichak gima idwa timo no tami. Kawuono awacho ni niya, Samuel idhi nyuol kendo gik madongo biro timore. Oganda mane onyiero Ana duto te dhogi nomoko, ne gimakore ka gikuyo ka giwacho niya, ne wasewe lweti nono, ochiedhore nade kawuono e ber min ji. Awacho ni karamo Jehova nyalo duoko nyaka luche manyose moko manyo igi otwere ma ok nyalre. Osana biro kelo gik ma onge mondo obedie. Ne aneno kokelona an bende ka piny osejwang'a. Osana to ber owinjo pako. Wanadende kawuono. Iwinjo nyathiwa kaminena e sani ma wachi ni donjo nie mineno kochweri pi wang'i no adwa ni goye chongi piny, wadwa lamo kod Jehova kendo kawuono onge gima notamo Nyasaye. Bed kod yie malach ni osetimore, kata bed gima tek machalo nade, wanalamie Jehova, wanawuo gi Nyasaye. Hosana ni kod dwoko. Aluoro simba makayuda osim Lazaro to kowuoyo to gik madongo timore. Kawuono obiro loso gik mosekethore duto te. Aluongo nying Nyasaye nikech owacho obiro ruto. Hosana to koruto, obiro ruto e nyim ogandane mag lweny. En to koruto, Hosana koruto, to gik moko lokore. Hosana koruto, to gik moko lokore. Onge gima tamo Nyasaye. Iwinjo sama owuoyo sani ni samoro kata ka in dala kanyo, kata ka in e ot kanyo, oseng'adni bura mama, osefund lepi morwakni ei bag mar jwala mowit oko e dhoot ka chwori wacho ni gimikonye godo onge. Ibende kaka ichak wuoth kuma idwa dhiye bende ok ine. Iwinjo sama ogik kanyo iluongo ni koro two. Osetuo ma ok nyalre. Pinje ma yande neno pek, Hosana dwa kelo negi konyruok. Kawuono ibe mari nitie, mari nitie, odno ibiro dakie, kendo chuny marachno Jehova biro loko. Gima osekethoreno Jehova biro loko. Iwinjo wadwa, obed kar tich, osekaw kalam mondiki ni gich mitimo kanyono onge ohala makelo ne kambi, koro idwa riembi. Winji ata wacho karamo kawuono kokalo kuom wach mineno wayalo ni Hosana yawo dhoot malach e kambi kama intiere no, ok noriembi, gik malong'o notimre kata ji ok dwari nikech wach moro. Hosana to biro dwari kata ji oseriembi, Hosana biro rwaki kata ji ochayi, Hosana biro heri kata ji osekwedi, Hosana biro rwaki dalane. Kawuono ka wan ka ok odewore ni wachno osedhi e kiwango matut machalo nade, kata obed gima nokuny modonjo piny fut maniang' mong'ad ni onge. Ata wacho sani nying Yesu ratego, Hosana ni kod teko, Omuga ni kod duoko, en ema ochiwo duoko sani. Iwinjo mamana, onge ng'ato ma polo kod piny osegolo nyinge mondo onwang'ie konyruok mak mana nying Yesu. Simba ratego, Hosana makayuda duoko ni e lwete. Maritha wacho, Ruoth dibed ka owadwa de ok otho. Ochiwo duoko minena ni an e ngima, an e chier, ng'ato ang'ata moyie kuoma nodok mangima kata kosetho. Omiyo awacho ni ka jachir kendo karamo chutho, iwinjo Yesu e ngima, e chier, e nyalo, e teko, e gweth, e gimoro amora ma wadwaro. Kawuono oiko duoko. Diluong nyinge sani, diluong nying Yesu sani, miluong nying Yesu sani, luong nying Hosana sani. Okinyi ma sani kapok iwuok, Hosana dhi loko wach matekno, dhi bedo mayom. Luong nyinge sani, bed janeno, bed ka kore, dhi ire sani, go chongi piny, muomri kama kata TV gi lweti kama, mondo iwach ni an be itimona. Hosana biro timoni gima tame onge. Hosana biro gwedho, Hosana biro timo. Aluore kane winjo neno mabecho ma Nyasaye timo, chunya duogo. Awacho ni pok okethore, maditam Nyasachwa nieri timo kendo loyo. Mano miyo akwayi ni kama intie, go ane chongi nyadichiel. Adwa lamo kodi sani, wadwa lamo kanyakla. Bed kod yie osetimore. Kaka chongi kibolori, Hosana ni kod dwoko. Idhi neno sani gik malong'o ma Hosana notimo. Omiyo wadwa lamo kodi sani, go chongi mondo walam. Wuonwa kendo Nyasachwa, Hosana ratego, Hosana ma jaloki, gik madongo bedo matindo, gik malich bedo mabeyo, gik mosekethore Hosana iloso. Abiro e nyimi sani, Ruodha, mondo awuo kodi. Ing'eyo mamawa ni, ing'eyo kijana ni, ing'eyo jaduong' ni, nyako ni bende ing'eyo. Wach mokadhe sani, Hosana ing'eyo, aketogo e lweti. Ing'e miwacho niya, pinje ma yande otimo ngoro, pinje ma yande otuo, kawuono chiwo dwoko, gibedo pinje migeno. Pinje ma yande ocha, ichiwo dwoko, gibedo pinje ma koro ji ohero. Timne mama ni gima long'o, timne owadwa ni gima long'o, chiwne gima onge mondo obedi. Waseneno badi kendo wayie ni intie, igwedhe kuom ng'wono, wene kama osekosoe, to ipuodhe dwokne gik mosekethore. Nyingi mondo onwang' loch ewi gik moko duto te. Osana ok wachuno tasayo e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amin. In bende akoni mana kisebolo jakar machak wachni, wachni amin. Aketo namba minyalo yudago mondo igochie. Awuoyo kodi ka jachir. Gimomiyo aketo nambano gin weche ariyo. Wach mokwongo, ibiro goyo mondo wach moro amora ma in godo walame Nyasaye. Obed wach matek, ok odewre, isewuoye machalo nade, ok odewre ni jogweng'u osewuoye machalo nade. Nyasaye ok odwa ng'iyo ndalo ma gino osekawo. Mama chande owacho niya, Asechwer remo higni mang'eny to kawuono ok achak adogi. Nochomo Yesu tir ma gik malong'o noyudo chang masano. Iyudo mari sani. Go namba no mondo wawuo kuom weche moko mag Jehova. Wach mar ariyo, bende aluongi ni mondo ibi walam Nyasaye. Warwaki mang'eny e kanisa ma warwa mwalame Nyasaye kanyakla. Akwayi kuom ng'wono ni mondo igo namba no mondo anyisi kama wantie mondo walame Nyasaye. Ka dipo ni in Nairobi ka, bi abiya wati kanyakla. Kanyo Nyasaye omiyowa e thuolo gi jodolo mamoko wanalamni. Wan kod Henry Kus Otieno ma wuod Awuonda, walamogo Nyasaye. Wan kod Barnabas ma wuod Otieno, walamo godo Nyasaye. Wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule, walamo godo Nyasaye. Bende wan kod owadwa ma jatendwa ma bishop marwa Julius Otieno ma wuod Odondi. Jogo te kanyakla ka wariwo lamo, Nyasaye maratego biro chiwo ni dwoko. Ineno nade? Ineno nade? Wachno dibed matek ma ditamo ndike kitabu ka? Ok nyal bedo matek ma ditame. Omiyo mari no bende ema Nyasaye oketowa mondo wabed e tim achiel ka walamo ni. Mogik ta wacho ni iwinjo gima ber mimoro amora midwaro kuom Nyasaye. Gweth bende idwaro no. Iwinjo iyude ka ng'ato tiyo ne Jehova. In bende inya tiyo ne Nyasaye e yo moro amora mihero. Wan kod chenro mathoth e church, to aketo wachno e iti bende makie migawo moro. Iwinjo? We ati kawacho niya, an Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso to ajakochia. Ajaneno kuom wachni. Akwayi kuom ng'wono, tine Jehova mondo ine gik malong'o ma Nyasachwa ni timo. Tine ka pachi ler mondo ine gik madongo mosano ikoni. Chunya mor kodi, jal mawinjo kendo timo, tim mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Nyasaye mondo ogwedhi, osano chung' kodi, oting'i malo, oloko weche matego mondo obed mayom. Nying Nyasaye mondo opaki kotiyoni. Ibende go erokamano e nyim Nyasaye mondo ine gik madongo momedo. An bende chunya mor kiyie mondo ichungi Injili. Nyasaye mondo ogwedhi, oting'i malo, oweni richoni, opuodhi, oketi kare, oiki nodiechieng' maduong' ma Jehova duogoe. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen.